Nyasaye oket chunye kama okwe. Kaodhi nyime riwruoge mag oganda makendo kod lwenje mag kit chwech e kaunti ma Migori dwaro mondo tim nonro mar ng'eyo gima pod omiyo lwenje mag kit chwech e kaunti no ni malo kata bed ni okenge oseketi mag kedo kod midhiero no. Jojuma ni kod ler mathoth. Kata bedo wego mag oganda kaachiel kod piny owacho dhi nyime kod kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori, gima medo kelo wich bar en ni ang'o momiyo lwenjego mag kit chwech koro pod dok piny e kaunti ni. E kinde twak mar riwruoge mag oganda kod apisas mawuok e piny owacho malo kaachiel kod piny owacho mag kaunti ma Migori, riwruoge mag oganda wach ni ber ka itimo nonro mar ng'eyo gima omiyo lwenjego mag kit chwech ok dog piny e kaunti ma Migori mondo eka ng'e yore mamoko mar kedo kod midhiero ni. So we really need to make that, to do a survey, a baseline survey, and come out with the key information and key data that will help us also even to address this issue wholesomely. Watimo campaign e kona kwa kona kumora mora ngata mondo wakedgi wach mar gender based violence kata wach mar femicide. Survivors to kelo cases maber bachope court. To koro kochopo kuma ni nitie ng'amano neno kaka witness, iyudo ka koro ji chako dok chien. Koro iyudo ka witnesses chako leny achiel. Diana Roth matiyo kod riwruogno mar Faraja Women Initiative wach ni maino oseketi e puonjo oganda e yore mag duoko piny lwenjego mag kit chwech. Ka bende ber ka ijiwo okenge mamoko ma oting'o mano manyuando joma chuo e kedo kod midhiero ni. System bende ka ji report gigi ok dhi machop justice kata duoko yudre yo malong'o. Koro system wabedi pod weak, wadwa ni systems obed strengthened, kila ng'ato wuog oko mondo kila ng'ato o make sure notimo gima owinjore kaluwore gi weche mag gender based violence. Cases ma are still pending dong wachier gi mondo gitimre nade wayud justice e cases gieki. Riwruoge ma oganda bende koro osenyiso morgi kod maino bende koro piny owacho koro kedo kod lwenjego mag kit chwech. Dwaro mondo koro piny owacho omed keto omenda tenge ma inyalo tigo e duoko midhiero ne piny. Formation mar this commission obire sama ber nikech wadhi yudo ka koro nitiere jok ma wanyamakore godo lwedo koni gi koni manyalo konyowa bende e lweny mar kedo kod dhaw ma wayudo kit chwech. Bedo commission ni be dhi kelo resources ma wasebedo kwa koso. Jokend lwenjego mag kit chwech wach ni moko kuom joneno ma oting'o apisas go mag thieth rem chope doho mondo gichiw neno nikech rem mar sir e yor omenda. Clinical officers are always ready to go to court and again, offer the information that is needed. But again, the facilitation has been a challenge, especially when you need to facilitate the perpetrator, the survivor. This has been an issue because of the funding issues. Iyudo seche moko ka ng'ato nitiere mabedo gi otimne kata mana violation ratiche orochi to kako dhi mondo report bedo matek nikech namba achiel wa mabor, mar ariyo samoro onge gi pesa. Lipot yango ni lwenjego mag kit chwech pod ni malo e kaunti ma Migori e atamalo 51 ka thoth cases gi yore nyithindo matindo. Some of the police they compromise these cases and they try to talk to the perpetrator's side and the victim side so that people can come together in one table to agree so that these cases can just go down. But we find there are some who do it well and these cases they go up to the court level. George Juma, Ramogi TV, Migori.